Kopogore gi mano ateri nyaka e kaunti mano ma Kisumu. Bang' milome manyogol gi tend kaunti ma Kisumu mar dwaro ni dar matatu kod tuktuk e kuonde mag gichung'e, kata mago eko ma bende gisebedo ka giringoe. Chik ma kamano chalo ma ok onyuolo olemo. Jafwambo marwa James Okoth nitiere e kaunti ma Kisumu kendo odwa tudre kode achiel kachiel mondo olernwa gima dhi nyime kotenre kod chikno. James, mana kinyalo mana winja, amos ni misawa kotenre kod chik ma kamano. Diwach ang'o nyaka gi sani? Misawa ahinya Sharon Ong'aw, awinjo e yo makare achiel kachiel ka ni kaunti ma Kisumu e olalo ma Kachok kaluwore kata kotenore gi milome manogol kata manogol chieng' tich abich ma kelo lokruok mopogore opogore kuonde tesende nyamburko kaachiel gi weche mag wuoth e alworani. Chenro ma kamano nonego bed ni ikete tim odiechieng' ma kawuono kochakre okinyi. To kata kamano, wach ma kamano nenore ni jo oganda mantie e sekta mar wuoth obuono. Kendo kaluwore gi picha mwaseneno kochakre gokinyi, en ni tesende te ma oting'o mano mar tuktuk, oting'o mano mar nyamburko, nyaka kata mana e olalo ma flyover ka, weche dhi nyime kaka pile. Jotuktuk onyonre kuonde ma gitiye kata ma gisegabedo ka gitiye kendo wacho ni gin kanye ma gibiro tiye. E sechego bende Akak Yore kata roundabout ma Kisumu Boys be chenro dhiye kaka nyime, mano picha mane waseneno gokinyi. To kata oganda mane walosogo okinyi ma kawuono ne ginyisowa ni gin ne giyudo milome ma kamano e yo machuok kendo ok giikore mar dhi kuonde midwa ni gidhiego kaluwore ni chenro ma kamano dhi rocho yoregi mag yuto. Kendo kata mana jowuoth mane wawuoyogo mondo wawinj pachgi ni to gin to giparo ang'o ewi wach ma kama, ne gilerowa e yo makare ahinya ni ka tend kaunti ma Kisumu osiko daro jonyamburko kata joweg wuoth kinde ka kinde katerogi e tesende mopogore opogore, chenro ma kamano nyalo miyo kata mana nyithi skul lal kata gin giwegi rocho wechegi mag wuoth, omiyo ok girwako wach ma kamano. Sharon, kinyalo neno chien kanyo, ineno ka kata nyamburko maduong' makalo e olalo ma Kachok kae kalo kata obedo ni nosegol chik kata nosetim milome makare manyiso ni koro geche madongo kata tirende kik ti gi olaloni, to kar tiyo gi olaloni gilu apaya marabor Chiga, Kibos to gituch gi apaya ma Mamboleo. Kata kamano, kaka iseneno chien kanyo, wachni kata milome ma kama en wach ma oganda manie sekta mar wuoth obuono. Sharon, okinyi ma kawuono kata odiechieng' ma kawuono, mane wach mwaluwo machiegni ka gie sani ne wasetwak gi oganda ma ochung' ne sekta mar tuktuk, to wasetwak gi jopiny e alwora ma kae, ka gima bende onego bed ni dhi e it jopiny en ni oganda ma ka kata jogo matiyo e alworani kata modak e alwora ma olalo ma Kachok kae orwako paro mar loko mar kelo chik kata milome matamo tirende kata geche madongo luwo olaloni kaka achiel kuom yore mabiro duoko chien masira mosebedo katimre e olalo ma kaeni. Paro ma bende giwacho ni girwako kendo gin gi geno maduong' ahinya ni koro kochakre sani gi kinde mabiro masira ma sa ka sa biro dok chien. Kwayogi maduong' en neno ni wach ma kama oluw e yo machiegni kendo oketie e tim, nikech kaluwore gi odiechieng' ma kawuono, trende gi geche madongo osebedo ka tiyo gi olaloni. Sharon, mano e wach madhi nyime Kisumo ka, pod waluwe machiegni kendo wageno twak kata mana gi telo mar kaunti ma Kisumu kokalo e ofis mar city manager mondo wang'e ane to gin gi paro mane, to ang'o momiyo gin gi yore mage maneno ni milome ma kamano oket e tim, nikech Sharon, kama oganda odake kata town moro amora madwa nogerre nyaka chik bedie. Erokamano Sharon. Nya James, awinjo yo makare, to bende nagombo mar penjo ni tend kaunti ma Kisumu to wacho ang'o, to bende awinjo kanyo ka bende wacho ni pok uloso kode, ka bende ugeno mano mar loso kode kotenre kod chenro ma kamano. James, akeni useywa tol ne tend kaunti ma Kisumu, to bende gisingo kata mana mar nyisou gino ero ma bende omiyo chenro ma kamano pok ochako odiochieng' ma kawuono. Kane watwak gi moko kuom jokombe mag tesende mopogore opogore e boma ma Kisumu ka, giwacho ni gisebedo ka giromo kuom kinde machien kanyo ka gitwak e kuonde monego bed ni gichung'ie. Kata kamano, yo pok onyisgi malong'o ni kanye hie hie monego bed ni gichung'ie, to ere kaka gibiro yudo lokruok ma kamano mok okelo tungruok e yoregi mag tich. Thoth jokombe wacho ni kata obedo ni nitie paro mar darogi kuonde ma gichung'ie, nyaka tend kaunti ng'i malong'o ni chenro mage mag ohala ok oyudo nyosruok e yo moro amora, kendo kata mana jogi mag jogo mantie e sekta mar wuoth ok oyudo ng'ikruok moro amora e sekta mar wuoth. Koro mago e weche manitie. Mar ariyo, gitamre wach mar golo oboke kata milome e yor mbui kata mana e yor ute fwambo. Kuom mano gidwaro ni tend kaunti ma Kisumu kokalo e ofis mar city manager odhi irgi mondo otim twak kodgi achiel kachiel kendo osum pachgi, nikech giwacho ni kata mana wach ma nyocha owuok tarik amin tich abich mane nyiso gin koro nyaka gidar kuonde ma gintie ok nosum pachgi, wach mamiyo koro gin gi achiedh nade kendo gin gi paro madang'ni, nikech gin bende giywago pek mar ngima to gi ok gidwar ni mondo giyud ng'ikruok moro amora e yoregi mag ohala. E kindego bende jowuoth nigi ywak mopogre opogre manyiso ni sa asaya ma ibiro dargi kuonde ma gintie no kok oluw chike kata kok oluw yo malong'o kata chenro malong'o biro kelo ng'ikruok mokalo, kendo kata mana jogo malimo kaunti kata chuny boma ma Kisumu luoro nitie ni ginyalo lal kaluwore gi lokruok ma kinde ka kinde. Koro gie sani gigo nyono kendo giwacho ni gibiro bet kuonde ma gintie kendo gibiro dhi mbele gi timo yoregi kata wechegi mag ohala motenore gi weche mag wuoth kuonde ma gintiego nyaka chop kinde ma apis mar city manager biro dhi irgi kendo tim twak kodgi achiel kachiel kendo sum pachgi mar neno ni to en yo manade kata yo manade makare ma inyalo tiyogo mar kelo lokruok makamago mok obedo gi gwandruok e kind kaunti to kod jogo matiyo e sekta mag wuoth. Sharon. Erokamano ahinya, James.